Katiba mar Kenya oketo weche arita kaka ratiro mar oganda, kendo kata obedo ni oganda ijiwo mondo konye jiwo arita, sirikal ema nikod ting' mokwongo mar rito oganda kod mwandugi. E higni 2 mag jatend piny Kenya William Ruto, arita osebedo nade? George Bati miyowa lero. Arita ma en achiel kuom mise mag kwe kod dongruok kendo ratiro moketi e pend chike mapacho ka. E higni 2 mar jatend piny William Ruto, jomoko osebedo ka seyo rochruok mar arita. Tindwa toma lit, oganda wa toma lit, jodongo toma lit. Wayuak ni jokonywa ne kajwan gi chandruok. Ka sirikal yango chiwruok margi en ni Kenya obedo kod arita mongirore. Their days are numbered. We will fight them on land and from the air. Bang' ne kao ligangla ranyisi mar kao ting' marito piny, jatend piny William Ruto osebedo ka yango kenge mag neno ni arita ongirore. Bang' ne golo chik ne jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo guru iwe nyandwat mar Okak, kendo singo mendo tiyo kod jolweny e jiwo arita. Nimemwambia Profesa Kindiki atoke ofisi Nairobi, aende aishi kule North Rift mpaka hiyo mambo ya wananchi kupoteza maisha yao iishe. Tumeanza operation ya kutafuta sehemu hii yote mahali kuna wizi wa ng'ombe. Lazima tuhakikishe usalama umerudi. Kama itachukua miaka 100, jeshi watakuwa huko miaka 100. So hamuna shida. Weche mag arita sani nenore kama ojiwore gwego. Okang' ma mane en jawache lo bila Charles Owino koni nyalo bedo makare ka oket mbele weche mag dongruok e gwengego kendo kedo kod johala ma odonjore kendo siro kuo mag jamni. Areas mag North Rift go, some of them gin kuonde ma hardship areas kaka Turkana, some parts of Samburu and Pokot, and some parts of Baringo. Wager schools, and that is why ni neno ka jatend jalweny milongo ni soft power. Jatend jalweny the late Ogola notho kanodhi inspect schools in those areas. Mani longo ni soft power mokigori gi ji. He develop schools, some of them are boarding, imayo gi morans itere school. Gimose timore ni some businessmen jo hala osedonjo e sponsoring kuo mar dhok. E wi lweny manobedo sondu, Owino lero ni ber ka ogendini obedo kanyakla kendo many kaka nyalo tiek weche mag siasa manyalo nyayo sigwe kindo gendini. Jolango gi luo osebet ka kwalre dhok higni mang'eny, but ok wabed gi skirmishes. Samineno ka nitie skirmishes to ng'eni siasa ni e iye. So gimwa need is cooperation. Wanyalo bedo gi elders from this side, elders from that side, to wabedo ga strong community policing system. Luar mar ndek jolweny manokelo tho mar manen jamadar mar jolweny Francis Ogola ne onyuolo penjo e wi weche mag arita e sekta mar arita. Kaluwore kod bedo ni motelo ne luar mar ndegeno, mamoko bende ne osetimore ka oting'o luar mar ndege manoting'o mane en jatend migawo mar jolweny Aden Duale kod machielo manotimore Kajiado kendo kelo tho mar jolweny 2. Kata obedo ni jatend piny ne ogolo chik mondo tim nonro kendo chiw duoko e wi masira mar ndege manokelo tho mar jamadar Francis Ogola. I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogola. Oganda pod rito mar ng'eyo gima ne okelo luar mar ndegeno. Rapim machielo manoketo sirikand Ruto e ratile weche mag arita en ng'anyo mar kweth rowere mag Gen Z, kama nose obila kuom tiyo kod teko ma okalo kiew kendo se sirikal kuom golo jolweny mondo kony e kelo kwe kinde mag ng'anyo. Ma ne omiyo jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebado obila mang'uyo maling'ling kata NIS kuom ninde tich. We have a dysfunctional National Intelligence Service that has exposed the president, the government and the people of Kenya. Kalure kod Charles Owino, both manyalo bedo ni osebedo katimore pacho ka e weche mag arita en nek manotimore Kware, ka penjo en kaka oganda ne nyalo negi ka ok apisa mag arita ofwenyo. Incident moro mane waneno marach manotimore Kware ni ne nyalo bedo ni nego ji e wito kanyo ni to onge information ma jo arita kwe ni godo. En laps mane duong, but I pray ni from gima notimre no aparo ni koro jo mane ground, jo intelligence, jo criminal, jo DCI intelligence, the general intelligence to kod obila mamoko aparo ni koro gin chonjo. Owino koni e higni 2 ma jatend piny William Ruto setiyo, arito sejore. Kata kamano, medruok kuo mag nyamburko bende odwa medore kaluwore kod pek manitie keto rameny mag wang' dede e bombe mathurka. Cases madongo dongo kaka mani neno ni robberies nyochodok
piny kabisa. Waonge gi major robberies kaka matimre e bengi kata mikwalo ji e supermarkets. Level mag robbery odok piny kabisa. Gimodhi malo gin gik moko kaka kuo mar mtokni. One reason momiyo kuo mar mtokni omedore en wach the IC3 marwa mar sirkal ndalo moko chien kanyo bedo gi shida matin. Ka dwe mar adek sirkal ne onyiewo masinde mag lweny ne obila mondo kony jiwo arita. Owino lero ni nyaka med ket maino e lony manyasani mondo kony e neno ni arita obedo makare e gwenge duto ma Thurka. Wach mar arita kwe gima sani important ahinya en gimiluongo ni technology. Along the borders wadwaro cameras ma very strong. Wadwaro drones. Like ineno ka jogo keto ne ji IEDs, improvised explosive devices. So when a vehicle comes, goes on top of it. So wadwaro drones ma can detect before even you send in buses or something. Unyalo bedo gi drones in front. Unyalo detect ni now there is an ID here, and then it can be removed, and then you proceed. So it is very expensive. That is why even IC3, the cameras in town, mane konyowaka, maintaining those cameras they are not very cheap, and we need to install more cameras. Arita en ratich oganda, kendo en ting' mar sirikal mondo chiw arita ne jopiny kod mwandugi. George Bati, Ramogi TV.